kaponi oyombe to donge Kenya Kwanza bro ngielo kabisa ni en ng'ama kata komigi moro to pasore lwete. Rocha kendo ngeni VOJ wachaga pile ni siasa en a risk. Sami donje iye inyalo yombo kata inyalo yombi. Ok ni donje tiwacho ni an nyaka timang'owa nyaka yombi. Ibiro gi parariyo kidhi pap. Kidhi e pap tidhi gi parariyo. Mar ariyo Kenya nosetimo gini. Mane Kenya timo gini ne Kenya dhi e pinje 51. Koro sani ok ni wachako ntiere kumane wasechake. Koro mane maparono nego wang'e ni to kumane wasechake cha wadhi nang'o. Mar ariyo sirkal osegolore mowacho ni gibiro miyo bajet mar kampeni nikech gimbe ging'e teko mar komno kawayudo. Koro sirkal owuon osegolore manyiso ni kata ka Raila nitie kacha embo biro bedo gi tim ne momakre gi tim mar sirkal magi biro makre godo mondo gitim ang'owa giwuothe e pinjegi. Ing'eni king'iyo sani riwruok mar Afrika, Ruto en achiel kuom presidents ma the youngest manyocha koyier. To nitiere jok mosebet kanyo igni gi igni. Raila osebet e siasa igni gi igni mano bedo nyaka prime minister ma jogi ne gin jok mano wuoyo ga godo kendo no tudre godo. Omiyo ok en ng'ama donjo ma en ng'ama nyien ma kokidhi teti wacho ni ma e Raila Odinga muwinjo ga ma ja Kenya. En mobro nyiso ni an e Raila Odinga to ma en ng'ama kama. Koro omiyo en ng'ama already kane ing'iyo scale mar joma donjo nikech pok wang'e jok machielo madhi bet kode, lakini king'iyo scale mare ok en ng'ama wendo. To king'iyo kendo gi tich manche ntiere godo mar infrastructure envoy manyiso ni ndalo mane en e ofisno be no tudre ng'enyne gi jok monego beni go kuragi kano wuothe region. To gima ji onego ng'e ni tich makoro dhi manyo ni ok en tich bar siasa ni koro embe miye AU chairman ni koro dhi wuotho kogo siasa e pinje. En koro en CEO manyiso ni odwa ni mondo pinjegi obi kamoro achiel makata Kenya ka nitiere gima rach to ka en e ofisno to biro wuok mowach ni jo Kenya timo kama nyaka koro lur laini ni. Manyiso ni onge piny mobro timo ang'owa mobro we oko. To kata William Ruto no be koro nyaka bed ni en ng'ama tiyo kode nikech koro dhi bedo jatende. Ineno koro ka entiere kacha nikech kata ka gibiro en koro dhi bedo jatend ng'awa dhi bedo jatend Raila nikech sama gidhi e bura cha implementations kabiro. Koro AU kanyo Ruto bedo jatend Raila podi. Donge en head of state. Yes. But decisions magi make to ng'ama implement ten ng'awa en Raila. Kore ka Ruto benyo podi lemo moro AU kanyo nyoka okar Kagame kaka ng'ama ochung' ne weche mag reforms institutions mag AU. Koro sama kata momiye no ng'ama biro tudre go ahinya e kombe no en AU chairman makane be ni Raila yude to mane ng'ama biro tudre go ahinya mondo ne ni komo miye no odhi kare gimoro amora modwa timo. Koro miyo kama William nitiere king'iyo sani kom mar jakomo wuok ne dhi ng'iyo ni king'iyo kama Kenya nitiere sani omiyo Ruto fuong kabisa kendo biro miye teko kobet gi jowetene e riwruok mar Afrika. Kamano.